Yes. Yes, yes. The introduction Makari. Yeah, I don't know when you can go there. Yes, yes, yes. I don't know when you can go there. And I will put your makukiri. I will your makukiri. Your makukiri. Yes. Hey, Baba. Hey. Yoma kukwiri kwa sababu yoma kokiri. Oyoma kukwiri. Kukwiri. Jika kata blino la Ile ndio la kayo le Ongewa. Machini ina mungu machini yenye ila Mogi TV. Ndio tamana du. Mise biro yecheno machino lakini Goruma ibiro ki team kubwa. Official lilo munusiku sa. Official usiku za. Biro ko kudo ndano mobelo pe ni wewe mo. Ikero no nyaka yo mienda. Ile nyaka weno. Keri choko.
Koro ni wasigani mana matin ni chako kuge. Ni chako kuge nyako chop koro sama ko nyalo biro gira era mukitivika gi team kubwa kama. Yeah, an kachako kuom 2019. Achako kuom bank mar commercial Mirumba. Wadhi gi Mirumba nyaka 2020. 2020 kanyo corona do. Corona kana donjo oketho weche. Ema akwa Kevin Bulldozer. Ogenya. Akwa Bulldozer chance kapo ni nyalo kata vizi. Donjo katongedia. Tundia mana donjo kaka makani mana kikanyo. Asoma ne wote owinjore gima jogi wacho matin. Igamo ya matin. Anano ka Lucia mano Nyar County wa Siaya wacho ni niko ndani kabisa. Masi Dimanze nyasemo ko chini sigero sedonjo. Alfi wodi nyayweyo wacho ni ba super dejerabo night. Poda kuwa imana min daddy by Goli Kasera winjo wacho ni Alfi wodi nyayweyo. Ochiemo da hero bar na ibasha adonjo gi usipe na kaka Samuel Nyakorolwen. RFM Minzonia gi Victor Marcia ya Kachel gi Victor Lwen gi Sara Singamar wamneno kamnyamkago. Moses Musa Munde wacha ni Bungoma inasikiza. Asante sana Mose. Christopher Lojority usiku sako tuko ndani. Chris Attack from Motala Mruiru. Jenny Ambila Bentie Kanyoto NT Nakuru City usiku sako Nyakauchia. Ndio anafanya kwa Migori County on fire. Correct. Bogi kanti iko ni Saboro to Yesedo Chono Diambo Abur Marco Dula Market. Babana ambaye alikagi Caroline Anyango ni from Orodi wanaenda show mami baratari a Crispin Onjoro achenendala osewe akuba wacha ningine no show mami baratari babana osiepa apenjia aparo ni wangi ngato esimu kodo odo penye mani hello telo uoga Ero, inano ayo mayom makara. Ari no yo mayom kida yo ko enane ni mo moro kanyo. Wawinji ba. Wawinji. Dokane volume mar wange wi piny ondo tindo yo makare ba. Baba wako ni dokane volume mar wange wi piny matin. Koro ana jabi magukera neno. Ero kama. Volume maro ndio. Volume mati malo kwa siepa. Kwa tudo yo makare nikech volume mari ni malo. Ya sasa mnaelewa. Kabisa kwa hiyo mbele. Ya mnaelewa niko eneo again. Ndio zile zinaitwa pote. Usimame koronyala twende kazi. Sawa. Asante sana. Koro. Nida. Wawinji ba. Wadwarone yani nitie moshil moro kile kama ungiona tena be unene. Mushkil machalo nade baba. Okonen mabera ahinya. Ine gwenge mage mane. Anie ene mara apuoyo wanie gemsa ane wagai gemsa county. Game kapuoche kose game apuoyo. Game wagai sub county anie gwe mara apuoche. Ero kamano apa ni midusa magoso winjo wach no koro gibro loso wach kaka inyalo yudo romo maler. Teno ne mondo rekebisha kanyo mar ariyo miwauru kombe moko ma bende awacho ya loko kuye koro bwana moja jarawera ni nyaka nende uwe mondo wane wawinjo wach ni baba wawinjo maber siepa ada mtabeli ya timago awagwero kamano sana bedo shabiki sawa ayro kamano baba mano shabiki kamano ne ugamu ko ko bwana maro be nyami ya na moye kamano siepa ana bora ma dukora dema de urukaru awawinjo ero kamano baba aboyan sana janeno ano entie game wa daikocha kore ne kongini studio kawa keno wiro mpogoro donge nyaka wati nyikora mujwa malo man talents mpogoro kawana tie gi chogo jarawina kore studio kaendi yini aloka gi no setemo kara gi ma koro gi winjire malo bas koro joma pod ni binya kwa ywa gi malo koro kiki ne marache janeno wa studio kawono wamio chogo jarawina thuolo ndio ni mbele baba koro baba
projects mage miseketo piny manya wacho ni magi makoro biro mae makoro nego bed ni warito kaka nyona. Yeah, projects msangwan godo en Gilbert Adede Mungu wakili mwawelo mara leo eneni onego bed ni biro. Then iluwe gi Chieng' Gomba kasto iluwe gi Nyako Duong'. Mago project teman pe. Isebedo kidich baba. Asebedo kadich. Koro magi mibiro ma launch na mogi kan nikech ma ing'e ni ma onge. Sama nigi giri moro ne dwa launch tibiro ka to aketi e wang' jowi ka tiloso giri maber. Kolo wang'eyo ni videos be biro. Sama ikelo projects manyien kamano video bende lowe ni ok en tich mayot ahinya lakini sani mini competition nitie. Ji laro ginene videos ka. Koro akeni pange na. Yeah, video wala kila chiel. Wako kilo. Ani nguo kama to one kode YouTube pale. Kabisa. Ana tayari wenyewe ana rite bana keleo ka. Kolo ana ni mundo wa most dano ka. Akeni koro ndo titeki microphone martel ka. Wachaka ni gija ni mwani. Wawiji do wani ni. Pero aparo ni koro in kata. Muli gani, buki gani. Mokwongo nyinga ni Chula Mbele. Moja Migori. Ero. Yes, Manera. Migori County. Ya keyboard motel. Hapo Katieko. Muso. Eta ni microphone maneno misani. Friends. Moro mama kiti. Ero. Komantiri. Ero. Ya odi masno. Gika. Yeah. Ero kama no ba. Tell. So there kai most. Ayi ndi mic ero kai tete na kaina. Sawa. Koro ya ento mare no ti. Mare no ti wawo. Okay, ninyengi ndio ngo nyarama. Ero. Sio mundo kai. Bas. Manoka. Nash. Luliga. Nash. Mo sisi pegi. Bas, mokongo mosuru kumara umtiere wangi mbo. Bini ga yoga niti mari na ta kongo je ni chati ko ku mere ko ni kwa sisi ru. Ero. Mari chino ja bana mbele ban chino maneno na mari chu. Ana comedian. Ero. Kisani wa abaka. Yes. This time. Many upcoming artists kimune mtimu ni so. Ero. Oro kapona neno ko de twati ko na ngi ngama de no ya alitu kwa aika no asero ni so kapana bayo ngani twali da Dumo ya aika. Omari ime ga bidon. Wago wariti. Wariti ne. Neke jiji chako ga kamoro do biro kamo. Ibe do no nya sai no mi. Ni tinjo ko kuma iwaga chuni indi kunde mo pogo. Ko yene le mo dot mo pogo to ko chulo. Ni ko ni ngeti mo kaka yi. Sani ngi yendo to kinyo okay de ba mara tela. Mana dia. Ngiti tie ga to ga chimo bi ko te dio. Mana ka. Ko do no bonya ko ga mati ba ko wati mo moti. Monoka. Tubi muda mabaya. Awinji yes. Sani anka. Awinji. Correct. Omari na. Ichi style moro mikelo yeni iloko ga kumbeji. Style moro ma iloko moro kanya kemi manga no chande. Iko design mar kajairo. Then mana chande. Dito ko gomena. Ero hapa no kuta no gimo. One be fair. Kwani mnajimako mtinga kilo kama mechi kabisa. Wako ngongi kai mondo. Chemore mbokela ke. Wawinya ne sigani mbe. Kama. Wabe jijango moro Ero baba. Kala wenyinga. Ndio maana ninga mato mimi mwana ngile. Ero. Kuzigeni. Ero. Ninga maana cha mama baba ndio wanibia sanyango. Ero. Bonse account. Ero. Mwana game maro. Ero. Ero mosanya minwa. No mimi senta okos. Kachel men of Vienna Aruma. Ero. Wagoero kama koro koda wantie be kwati moro kae. Ero. Embe oyere duone to yisu ani otima mai bana. Kaporo ritore kore no nyadebe. Welo moko ka kiani ni kure. Welo biro Maskero ngene kamera ta nyisu wa nyingi maber. Yisu ni jakanye. Ndia ndia. Basankara nyinga ilonga ni Pacified Mama. Ani useme budi kulunde.
Ane band manager mar Bahati Musical Band. Hotel legi Kilicho. Bas. Ane manager mare. Ine mirito maslahi makare. Ane mirito maslahi mag ojede. Correct. Yor tich aloko ka kon pam pomon. Correct. Bana manyo negi. Mana Yeah. no correct. What you back here is here. But my kaka de kuri don Ide ndimo kwa kai ma chamo mara tari kwa fuguru kai ni dance kino chaki na mosiji inyalo chaka ngeni ya kamera icha ni machamo saji microphone bige ikete dogi maber mijere yo makare amoso okay mokwongo Andres Atieno amanya lego ara ndago skul nyanganga koro ka Moses Sepna mi won Veronica en go mongo now Moses Perez dawa kana lego minya tena men an adiambo kana lego correct moso chopo yorandago yie ka Amigo Roslyn Otieno, ndogi kama I'm Roslyn Otieno, anya game kamoro ni kod yana. Koro amoso mama na miluongo ni Beatrice Akea, gosiepe na ma Dandora, mama Loi, mama Egyptian, Dina Kisi, mama Bugo. Wow. Pero kamano mago jo mielo. Mago jo mielo. Neno kaka kipange kae. Neno kaka kipange. Anyigi chogo jara wila. Chika kupango team ma serious kae. Also team ma serious. Chogo. Koro korigo choka. Kwa chiko. Nija yudi kuru. Jikadwa yudo koro machogo goche. Yeah, kidwa yudo kama goche. Programs wao post ga Facebook. Watiyo ga Saturday. Watiyo Friday, Saturday, Sunday. Kamera chamari. Watiyo Friday, Saturday, Sunday. To kidwa promote Kilicho jara wewe. Akwa yudo kanyana mte maneno wa live. Kidwa promote Kilicho jara wewe. Renge YouTube page. Search Kilicho jara wewe. Subscribe to my YouTube channel. Ikete nini but notification button on. Kini kuchu kata ko follow kwa ile mikongo yo. Yeah. Adwa ko mosle siku na moka chila rede. Mokonga ko mosle mama wa monyola. Siprosa Rua Maganda. Mora mo inti mama ntimo tuchi maber. Nyola de to mora ganda. Yes I will. Aya amusu sina choka mora entiere Minyolo Meriandi Osipe ng'eny. Osipe na dute kaumos. Yeka. Koro namba ni moro mana to nyai digo kata kaen namba mar tich. Yeah, namba mar tich minyalo yudago. Kapo ni dwaro keli. Manya 07 68 88 24 50. No nege French. Manya enona biriyo. Auchiel aboro. Aboro. Ariyo ang'wen. Abich nono. Goch sadi. Koro man en namba minya goche anytime. Mano namba minya goche nya WhatsApp mara yani goche. Gima penji ni hapa ni winje maber. En namba minya goche anytime. Goche na anytime bro mako ka. Mana tere na ba. Mana information. Information na Ayo matich. Ndio sayune. Ayo matich ko siko gasimu. Niko agasimu. Tekniko. Kiwinjo kwego bumoso jatom. Kama ka umosi. Na munyo credit ndio muso wa. Vector meka uya. Gosim. Money information can. Underline gosim. Pero koro Kenya se chivo tuo kanyo mar gosim ne kono ngenyo na babe igo kore gichamo. Wali sim kidwa bonge nyasi mora en ni mar biro gi team kubwa kaka nyalo studio kaidi. Pero wasipo giko mar chenro makawuono mar Ramogi ne kono ngenyo ani lunga ni local instrumental warado kendo Friday mabiro saa 4 wange mane Ramogi Night Ramogi studio Nairobi kaidi. And luonga ni Rogers Otieno madala mi jadong ni Romano Saboy handsome woman away aloti bed and breakfast. Kapek ni luonga ni meja entertainer kaka Kolose wacho no. Waromre kendo ticha big lewni mwaloko. Kolo kaka wache ganengo. Kete manaka. Baba
Mose ya otom, dose ya otom, gima podu rite makenya.
Umdone kwa.